Walter Owino okwayo piny owacho mondo oket omenda mar chulo jotije machon mar kambi mar Sony manochungie tich e kinde mane kambi mar Sony oketi e lwet ji giwegi. Owino wacho ni jotije machon mag Sony sani winjo matek kendo deber ka piny owacho miyogi chudo magi. Jaod burano ero Mawendo bende nokone piny owacho mondo mi ochul gope mag jopur kod kata jotich manobedo ka kambi mar Sony Sugar okete lwet ji giwegi. Gima timore ni jowagi to hinyore, kendo an kaka jaod bura margi anyalo medo kwayo sirikal ni mondo kaw pesa mar joma noseweyo tich magin gi gopegi mondo chiw, nikech pesa gi ne ok onego bed ni chulogi gi ja ohala manokawo kambini. Pesa gi nonego bed ni areas gi bedo cleared gi sirikal. Koro sirikal nya yudo singo ni within the course of next week gidhi nyisa ni gigi gitieko chulo karang'o. Ta adwa wacho ni sirikal otemie tieko chulo pesa gi mapiyo, nikech jowa manowe tich gi sandore. Joma ng'eny nigi nyithinde udi, and especially sani ma koro nyithindo dwa dhi university, nitie nyithindo monego bed ni ichulo negi fee. Joge nigi dwaro kata dich mopogore opogore monego bed ni gidile gi pesa gi, to pesa pok giyudo. Ka kwani sirikal otieke chulo jogi.